Live chenro mari mar kuku mar wach chenro chieng machielo ma chieng tich ariyo ing'eni kochopo tich ariyo kata tich ariyo to wamanyo jogi komochung' kar kendgi ok jo siasa to jogi manyalo wacho pachgi ma onge luoro. Migosi George Collins owuor mar tim e chenro ni eri mar kuku mar wach. Weche thoth mokalo achiel kuomgi en sagana burane ma kendo romo godo koda gi joge pod onyalo medo kolo e gopi ma piny mar Kenya holo kachiel to koda gi dhok manogolo kod migosi Ruto ni onge gowi mora mora ma jo Westmount Kenya nitiere go. Dibeno wacho nikech Budo Odinga nokoni jogo nigi gope kosango matimore. Simba Arati nogore kod osoro. Dibeni mane kit selo mwadwaro koso gin weche machanade. Parliament dwa keto wach mar hasla mondo mi obed ni en gimino ni hate speech kata wache manyalo baro piny Kenya gi dire. Collins owuor George gi joma moko dhi doho saneri mondo mi gitem chungo weche mag BBI kachiel to gi tayo kwethno ero mar anti BBI no kumulo wange mano nyalo nyiso ni wayiere kode kata ok wayiere. Machiegni iluonga ni Haron Otieno. George, idhi nadi? Adhi maber, idhi nadi? Kawuono wiko tere nadi? Wiko tera maber, okane ka wasebedo gi chandruok moro amora. Chaketi chariyo nyaka kawuono weche osetimore mathoth ahinya e Kenya kaeri. Wachak kod bura manyocha notimore mar sagana adek. Kaka ng'at mok ja siasa kero kelo joge giwuoyo ka giwuok kanyo chal ka gima ji bedo koyiere maber. Neno ka bang'e nero bende chal ka gima ogogi rubber stamp moro mantiere katun nyoro ni koro wan kweth BBI te. Ineno nadi gisedonjo agula achiel mar kero koso kwere podonge gi control apani mokongo tik chuth Haron. Yes. En ni ker chal ka gima oyie gi barua manondik gi rungu ka ng'ato. Apani wachono ne wawacho ka. Yes. Orango barua cha moyudo ni barua ni samoro nyalo bedo ni en adier. To mane momiyo aparo ni njoka uthulo ne makende mondo mi otimre nadi mondo koro luong bura mondo twag gi jogi mondo winjane. To gima dwa wacho en ni ker luongo mna jok ma jo siasa. Ng'at mabulo oduma cha pod bulo mna oduma. Koro an aparo ni gimonego tim maber ahinya en it is good ni koro luongo jogi. But koro bendo bedie e msafara mambele mondo odhi achiel kachiel mondo odhi orom gi jogi kuma ji nitie. Nikech jok mokel ka mana kaka sani jo siasa biro kae. But kitiyo gi ja siasa ni mondo odhi mobilize ni ji sani ok nya bedo mayot nikech ji nigi kodgi gi wach ma ji ong'e maber ni jogi to gin gi weche gi mapok gitieko. Koro ng'ata ina no kicha kimiyo responsibility to samoro dhi bedo matek. About bedo ni jogi eki oyiere kode mano be en gima ok wanyalo wacho nikech ng'eni ng'ato bedo motivated kaluwore gi gima okele kanyo to seche mowuok kanyo kodok dala ikiano parango samo dok ja to kata ka ni rango nyoro mine moko nyone goromgo to mine gi nyoko romogo manyiso ni gini nyokelo tabu nikech jomoko koro winyo to wato koro wen neno wanadi mano kendo is another problem to bwana ng'omiyo ng'ani wano korom kodwa. Omiyo ananeno ni timo to notimo maber kuom romo gi ji mo temo nyiso gi gimo temo timo. Koro en wach mar jogi mondo bedog chien mondo nyis ji ni gima timre en kama. But dong waneno ka ok ji mang'eny mosechako loso gi japiny mabulo oduma chande. Aparo ni mano nyalo bire stage dero machielo mar kocha campaigns mag referendum koso. Koro pod oromo gi jobi longono opinion leaders gi sani. Chik wacho ni jopiny gin jok manyaka ibed go achiel ketwak kod gi weche makonyo piny. Onge stage ma koro irito gie. Jogi onego bende gine achiel same chako ne chako kod gi mondo mi ging'e gima timore. Gimomiyo wabiro e studio ka kendo kowuoyo weche machalo kamagi en ni en process mosebedo kwa timoga. Ok ichechego kinyi kawuono ni dhi manyo jobulo oduma ni koro go yes kata no. Jogi onego bed ni wuothe achiel seche minene chako ni ma atemo paro ni jogi nyoka map gi chenro makende ma gidwa wuok go mondo mi gidhi gitwaga gi jopiny. Samilo se wuok mondo mi gitwaga gi jopiny ni eri ng'en to jopiny neno ni nitiere gowi moro monego bene chon ni nyaka lerne kata yik lernegi. Ruto wacho ni politically Mount Kenya onge koda gi gopi moro mar siasa mar 2022. Ahero dhok mitiyo go ni politically. Nikech politics Ruto nyotugo mna siasa maber. Gowi to ng'ani jogo nigo kode. Koro nyotemo prove a point. Ni joweti antinge ni gop ma un go kode otimre nadi onge. But an gadieri ni nitiere jok mowuotho ma nyaka dhi med wachang'o gowi cha. To kata ka ni neno rais be kawuoyo wach higni 10 no chande kabisa. Kendo buche mokwongo to nyo wacho maber ni en tam ne pok orumo to be pok owacho ni ok obi support Ruto. Obendi gini chande. Koro Ruto to tugo politics. Nikech odwa no wach gima uru go winjo. Omiyo nyisa ni bwana to kendo ni go kwa tuonge go. To mane momiyo chako medo nyise ni anonge kuma na chuni ni wachi ine mani neno kendi. Manyiso no temo nyise ni bwana go win go kanya ke manya maja gitimri nadi kake chuo. Wang kaka jogi kuma kena tero mar Uganda. Ineno ka gowi nitiere koso gowi onge.
politically en gigowi nikech siasa en scratch my back I scratch your back mane adieri emomiyo jakombe nyochi winjo ka wacho ne joka ni bwana nyini gopa moruse bedo go ka higni mang'eny malich mano siasa but ng'ato bro wacho because George Collins ni kapo nono ne jo en adier ni jo got nitiere jo Mount Kenya nitiere koda igo mar migosi Ruto tang no bendi kara Bulu Odinga begini gigope monego bed ma konge chulo mancha ne jakom noche ni jogo ne gigope gima dwa nyisi maro mo higni pera gima dwa nyisi muka pandi yes jo central onge gigope ngata kendo ko gik saa to gibiro chungo ng'at machulo okay e chunygi ni gin ok gidew ga koda gin gigope ng'ato koso kaka ung'iye an kaka ng'iye an kaka George Collins owuor kendo ibiro luonga ka mondo chieng' moro wawuo yes jo central onge gigope ngata okay jojo winjere nitiere gimoro ma kaka wangi ng'iyo kit oganda ni to koni gin ok gichul ga gowi koro gionge gowi to nitiere moro mingi wacho ni yawa ki siasa jogi ne gigop ng'ande koro kata ok gichul ga Aaron ne gigopa kata ok odwa chula kata Aaron onge gopa gin gik mopogore gowi ni ng'ama nomanye okay gowi nitiere koso onge pogo ng'ama nomanye gowi siasa onge gowi beto mana kama onge gi siasa yes siasa onge gowi gimomiyo nyisi ni siasa onge gowi Aaron yes kawuono ugama nong'eyo ni odiochieng' ma kawuono wabiro bedo gi gimoro ni handshake onge ng'ano ng'eyo jo siasa manyo interest yes koro kama interest nitie no ema gitimre nade omiyo adwa wacho ni siasa ka onge gowi Jaramogi Odinga noweyo ne Kenyatta mondo mine tapiny kowuok e jela moluor Raila Amolo Odinga nowacho Kibaki tosha mondo mi Kibaki ne bede telo moluor Odinga kendo chako dogo mosore kendo e mbulu mare manokwal makero dhi mbele gi tich ipani mano ok gin gup siasa interest mar moluor Odinga ne en ang'o yes nomanyo kama interest ne nyalo tiye maber to kanye ka mudhi okete lo moko noweyo piny ni waweni chiemo duogna interest politicians number one interest en owuon yes ok kata nyathine kata jaode yes ja siasa mora interest ne mokwongo en owuon ko yudo kuma interest ne no bro donje kure kuma logo live chenro mari mar kuku mar wach siasa mora interest gi maduong' ahinya mano manyiso ni gima gigeto mondo mi gichop chande kanyo ero mbiro geti mondo mi ng'enya kilosi weche gi kuma gope piny mar Kenya holo gowi ma sama lose konieri ka Kenya Revenue Authority ochoko siling 100 kuomi in koda kaka ja Kenya to 60 dok mondo bedi chul gudu gowi mano manyiso ni mohingo 50% mar pesa marwa en gine no madoki gowi sani iri budget midaken mar piny Kenya ka en budget nero ma idhi chwal koda gi pesni gi koma iholo wano chumi ma hula to bro holo nyaka ng'wesa mabende kwano wacho kachele kod jolony ni ja Kenya mora minyulo kawuono ni ntiere koda gi gowi maromo shillings gana 137 koda 137,000 Kenyan shillings manyake chul e kobro tieko gope mawa Migosi Collins okun jo siasa and bottom line waholo marach manyalo jamonwa koso ko hol marach kaka piny Kenya mokwongo tiktikaro yes gowi ok gi marach yes enena ni gowi kibedo go to nyaka ibed gi gowi menge plan kaka ibro timre chulo kaka ibro chulo ano ka seyo calculator mare ko jano yo madhe go kwano bende yes gowi ok en gi marach aparo ni mane kama nyaka okwongo winjire go ni gowi ok en gi marach to luwore gi kit gowi midwa timre nade midwa kawo yes wan gi gowi miluongo ni commercial loan yes my interest ne bet ng'eny yes then wan gi loans moko mabedo negotiated gi partners moko mabende ok gin commercial gimanyo yore moko magitiyogo kaluwore gi chenro modwa bedo go koro mago gowi teng didi yes chandruok ma wan ga piny mar Kenya en kuo ema kelo tabu mineno wan go kagi nikech ibro yudo ni wadhi waholo gowi sani to gowi no pesa no pok ochopo ni pap to waseyudo kumotiye ma ji oselal kata kod omiyo gowi to nyaka wakaw mondo wakel dongruok chandruok to en mana gimi winja nyisino ito pesa ni because biro wabiro bedo gi dikruok biro bedo gi chenro mar rango ni gini gimomiyo nyocha wakawe magi ma emomiyo nwakawe omiyo ana wuon I am against report makawuono nowuok e gazette ka jogi noseng'eyo treasury noseng'eyo ni my history marwa mosebedo kwatimo ang'o momiyo pod wamedo beda kwa kawo gowi to kwayud advice maber kaluwore gi gik mwatimo nikech kirango ratiba manotigo kinyisowa ni each finance minister pesa mosebedo konyowa mondo wakaw oko okosebedo pesa matin ang'o momiyo watimo the same mistake to gima mako dhoga mogik ni kata mana Ker Uhuru Kenyatta bende ne minister mar gine ne kinde moko mar finance to kinde go ema nowuok gi famous quote moro ni computer in fact king'iyo kwan ma jalo wacho ndalo ero mar Migosi Uhuru Kenyatta piny Kenya ne holo shillings million 477 odiochieng' to ne holo 14.3 billion ka dwe yes oyudo kapod nitie gope mabe nitimruok nade mapod ni podi holo dak ne wakwongo warang ni to gope mane kwatieko ka yes gin to gin kanye
Iparo ni hole holo marach koso waketiyo gi pesa mwan godo koso kwan jok machulo gope mwase holo chandruok ma wan go Arun mokadanga wuondi en kuo. Yes. Corruption gi lit. Nikech ka wan ing'eni mondo miwa pesa mang'eny manyiso ni standing wa weche mag holo gowi ber. Yes. Yung mana dier. Holo maroni malo koso chulo gowi. Nitiere standing manyiso ni wan joma viable. Ing'eni kata kidhi kawo gowi kata kidwa ti kawo fuliza. Fuliza bro mana mi fuliza koponi chuloga. Yes. To sayudi ni wan jogo manyalo ga chulo gowi. Wan gi potential, wan gi mwandu, wan ga ng'o, to wan gi gik mwadwa tim. To wang'e loso program maber mondo mi wayud gowi ni. Koro pesa ni kosebiro kae kama chandruok chako timre nade chako wuogi. Pesa ni dako tim gima ne wawinjore no dhi timo. Abro mira nyisi SGR ok no chakre gi Uhuru. SGR ochakre gi Kibaki. To kirango negotiation mar SGR ma finally obedo concluded gi sirikal mar Jubilee opogre. In fact ne gigo pesa no times 2. To kirango the quality of trends mokelnwa. Ok donji makata kidhi pinje machalo Tanzania katina no gi trends mageno. Wan pod mana gi bogi moro mane chwako gi yien mondo liel cha. Ema pod wantiere go. Ngato bro penjo Collins ni king'io telo mar Moi nowe piny Kenya katire koda kagi $1,629 manene gowi. Kibaki nowe piny Kenya katire koda gi 1.2 trillion manyiso ni pesa Kibaki chane no gonya dereyo. Uhuru Muigai Kenyatta nyaka chamo chopo nieri tire koda kagi piny Kenya tire koda gowi maromo 5.36 actually 7 trillion mano gowi ne romwan godo. King'io kind Uhuru gi Kenya gi Kibaki osegoyo nyadere osego chigni nyadi dek kuma no e piny Kenya. In fact osego nyadi mari madingwen kuma no e piny mar Kenya chande. Okotieko tam mare. Kore Kenya tam to. Kore kigeni chigni girumo. Dibeni uchumi ema di malo koso appetite kata mana gombo mar holo. Appetite mar gombo mar kuelo ema di malo. Yes. President mimi example ariyogo. Yes. Warange kata ni dakteche no strike di. Te kinde makoro wakao pesa mang'eny ni. Yes. Health sector ne kanye. Yes. Osim molor. Wabinjire kanye. Jogi kwalo nyaka pesa monego bed ne gik manyo timre Covid. Mama en ang'o wan wakoso ne Nyasaye kanye. To mane mumini nyo kanyisi ni problem wan go e Kenya ka. Ok ni waonge gi programs mabeyo ma wanyalo tiyo go. Programs mabeyo ma wanyalo tiyo go nitie. Appetite ma wan go en mar kwalo pesa. Is the solution jaduong. Bende wan gi duoko ni chieng' moro achiel wanyalo tieko weche gi mag chulo gowi gigi. Wabiro tieko live Chenro mar Kuku Mar Wach wacho ni geno nitiere no nyalo biro tieko weche gi mag gope mwachul pes ni kuma nitiere. Ere kaka piny mar Kenya nyalo chopo kama wange koda gi gowi mok ni nyathi moro ma nyuolo to nitiere gi gowi. Katun ma kawuono odiochieng' nieri mabok nero mar Nation no gima leta ahinya kogol ng'at magoyo siling gi nyundo. Sani piny mar Kenya oseholo mwachope korot kama ok onego bedni wakalo koro wagoye gi nyundo mondo muom gi thuon komedo holo. Nyinga en Haron Otieno. Machiegni telo mari Chenro mar Kuku Mar Wach live migosi George Collins owuor nero mar ten migao nero mar tim kogolo mbaka weche gi kimatimore Kenya kaeri kachiel to koda weche moko momako sectors mag siasa weche mag bibe kachiel koda gi dongo mar piny to kod holo ma piny mar Kenya holo godo. Migosi George awe samana piny to bende nitiere geno ni chieng' moro achiel kata tela moro nyalo golo piny mar Kenya e holo gowi mantin jaduong. Anan gi geno. Yes. To geno mara ni mondo mi ochop kare to jopiny ema nyaka amua. Ing'eni Arun, kidwa bedo MCA to kinde mane donge gweng' kane kale dala ng'ato to gweno lal. Ka ine ma wachak wayieri MCA gweno no bro lal. Gwen koro to bro lal koro maduong' kabisa. Omiyo an pod adom na kwayo jopiny ni bede uru mos wan gi thuolo. Kura manyien biro tarik 9 dwe mar 8 higa manyien. Yawa wan gi thuolo mar rango jogo mwaparo ni nyalo telo nwa. Wawe ng'iyo ni ng'ato nyowuok oko koro dugo ka bet rabuor koro ber. Ng'ani kane kwelo kano kwalo ga chag school bwana ng'ani pod odwa kwelo. Mano gima nyaka wawinjre. Wakauru time mondo wago uru jogi kogno. Nikech the only way en ni telo mar Kenya kaluwore gi chik wacho ni wan kaka jopiny wan ema wan gi thuolo mar yiero jogo modwa notawa.
Omiyo kane ng'ato kwalo sadaka ka en mtoto mesa, bwana ng'ano biro kwalo CDF. Yani pod biro medo obiro kwelo, onge kuma biro lokre. Iwacho ni ng'wech bidhi gi polo nigi milima na mabonde. Kawuono wari kinyi backslide kendo idoke kwa ng'uono. Kariso moga mwa. Maber kabisa. Omiyo anadwa nyisi gini mayot. Geno ni mondo wachop kare, jopinye manyaka koro konywa. Mondo mi watimre nade? Mondo wachopi. To gima nyocha chaka fwenyo ni jo siasa be sani somo mumo retire nikech giseyudo ni jopiny ohero joma somo ang'o. Koro somo mumo en gimoro adi. To mar ariyo be iluwo gima ondik kanyo. Be inyalo biro migonwa minyiso ni jowete an nalal ka kong'o kaka jontim neno timo gacha. An nalal ka kwalo CDF koro aduogo nugo koro wang' ne yiera uru mondo ane kaka. Mheshimiwa, ka ilose jok ma timo gik moko kata jok ma dwa konyo Kenya. Un riwruok mochung' kar kende kaachiel gi josiasa moko Martha Karua, John D, David Ndisori, uchako riwruok nero kata mana chung' mar kwedo BBI. Gima nyalo kami wacho ni dhi konyo piny Kenya. Are you honest no konyo piny Kenya koso bende udonje jok ma ok dwa konyo piny Kenya du? Ana wuon to nya onge bura machal kamano. Kata bedo ni an ja civil society. To bende jo civil society duto te onge bura makamano. But gima nyaka wawinjre guru en kama. Ja Kenya anti civil society. Anti civil society. Okay, no siasa kende. Sasa ne genari David D kaachiel gi Martha Karua. Then but civil society, civil society, anybody can be a civil society member. Okochuno ni nyaka beda ng'ama nigi migawo. But gima dwa wacho ka madwa ni jopiny nyaka ng'e en ni ng'ato ka ng'ato e piny ni nigi ratiro mar pingo kata support gimoro. Omiyo jogo nigi ratich gi mar demokrasia. Kuom paro magisetimre nade manyo gisegolo cha. And onge tabu kopo ni gen gi feel ni gini nyaka gipingi. Aparo ni manen ratich. An kaka George Collins owuon, abedi an kod thuolo mar rango documents gi te. Marang kiundani. Marang ni mae chal nade, mae chal nade, mae chal nade. To samoro George Sire koso ksire. Mano kama koro shida na bire. Samoro tich matiyo, antija maduong' en miyo jopiny thuolo mondo ging'e. Koro okadwar ni monda make a decision ma jomoko dhi follow nikech ana matimra nade. Tich momiya en ni abro kao oboke mag BBI. To wabro biro kodi e studio ka. To wabro tero jopiny through it. Mondo gi understand ni gini wacha ng'o kanyo to wacha ng'o kanye kae to gin giwegi ema gimiya ng'owa. Ma en chung' mikao George to nikech jomoko kawe kosikawe mondo mi ibedi e chiel ma kodhi koni tibro yuto maber kodhi koni be ibro yuto. Gima dwa nyisi moka sit on the fence gidombo. Oka sit on the fence. Gima dwa nyisi moka pandi ni chieng' okura kochopo. Tani kaka bro okura. But mistake moka bitimo en to take a position nikech tija en mar non partisan. An tija en biro ka lero no jopiny kae to jopiny decide. Ipani Martha Karua gi David D gikawo chung' margi kigwen gi koso ntiere jomoko to gi. An ki an aparo ni gin it is democratic right. Omiyo gi decide ni gin gisesomo gini magi winje kore gatache. In fact nadwa somo margi no, tata ka somo mar jok masiro ka, to wabedo go kodi piny ka, to watwakie to jopiny amua. Adani mondo mwa bedi kodi piny haron wa somo margi no kachiel koda gimoni mondo miwa neni to jopiny. Buro wache nango eri mabe no temo kwa Kenya no luar piny. No temo punguza mzigo no luar piny. Sani wani BBI odi chop mocho per referendum koso kodi chopo live. Migosi George Collins war mar tem kauno ni ayudo nyinge machielo kene gwatise ni bishop kata mana pastor nikech kata biblos beno ng'eyo because George Collins waneno ka Simbarati ne ogore gi Mheshimiwa Osoro Simba Osoro. Pachi, was it right? Mokwongo tich-tich as a public officer. Adwa ni winja maber kabisa. Mokwongo as a public officer. Jogo by now no beno resign. But no defend. Arati jochi no defend. Ibiro monja e platform kama nti. Harun, the choice of word kata Sani neno ka wadekore gi mpaka mwagoka. We are not in the business mar insight your pain. TV Lolwe en TV mineno gi ji mang'eny. Omiyo information ma ji wuok koka ginyalo timo go gima ber kata gima rach. As a leader, to be the leader okochuno ni nyaka yieri. As ng'atno Arun en wach malich ahinya ni nyathini kobet sani e TV ka neno TV to neno gik machal kama kaka ni maka jotele matimo. Ang'oma ni mono Silvans Osoro they to be okaw chik bang'e to wachi ni oyo kaka ni loso ng'ama ni loso kuomacha chani ni loso kuoma odhi e court mondo dhi monje. Tijwa en niya, emo mi winjo kanyisi. Ni de wabede demokrasia moko maneno oko kacha cha. Iwinja maber. By now ji ariyo go dose resign. Mokwongo nikech wan gi gimiluongo ni the Public Ethics Act.
wan gi gimi luongo bende ni article 10 mar the constitution mawuoye gimi luongo ni national values and principles. E katiba wan gi chapter 6 mawuoye leadership and integrity. Kapok wadonje weche mang'eny by now yawuoyi ariyo onego bende ni ang'o mane rati wacho ma onego bende ni kaune chik moketho fuond kata miwacho kwano gigi kadang' awach gima nowacho tanyalo bedo na jama kosa nikech nyaonge kanyo. But ka winjo gik ma winjo kuom jofwambo en ni nitie wach moro ma nyo wacho konyiso deputy president no wacho ni jomo wuotho godo wuotho gi jokuoe to gi jo wash koro arati koseng'e ni jogi jokuoge to jo wash kaka a leader manitiere August House man gi demokrasia ne jo Kenya ka wamanyo jokuoge go mondo watwe nikech mage joma ketho Kenya dako vie mondo register ni ofulne DCI ni the investigate ngane en jakuo timre kama kwedo gima notimore macha akwedo kabisa kaeto jogi arati gi osoro nyalo dhi e public rally to gitimo gigi ka joka no dhi wamiye uru jomo nindo be respect. Sonko no timo gimoro achiel mwacho ni eri mar mondo mi olu channel kendo wach gik maricho matimore no eno kano dinne sel do odhi kot kawuono ni okogomb loso malach nikech gima kone mbele kot but king'iyo kaka piny mar Kenya ng'iyo weche machalo kama gieki miyo ng'ato thuolo mondo wache dieri ana wacho ni quote and quote Collins ngamarach nego miya thuolo mondo wachi ni ng'ane ngamarach to ka omak ng'ato wanie para maber koso wabayo. Sonko onego ng'e gik moko ariyo. Wan gi individual miluongo ni Uhuru Kenyatta to wan gi the presidency ma iluongo ni national symbol of national unity. As somebody ma respected ma bendo osebede kom mar governor onego bed no ng'eyo ni attack two things. I don't know winjire kanyo maber. An problem na gi Sonko en ni okawo presidency koro tugogo. Kopo ni an gi special issue gi ng'ama iluongo ni Uhuru Muigai Kenyatta. Ong'eyo remo nego dhi osort go out. Nikech koro wafwenyo ni kare jogi ne romunga. Wan wakiaga dak ne ginyisoga ni gidhi romo. Ang'o miyo gikelo nwa problem gi sani mondo wadonje. Macha be is another mistake moko nego bed ne timre. Omiyo I am sure ni the courts bro luwo the due process marango ni at what point wawacho wach mane. To mane momi poda nyisi ni kata sami neno wabete kani wabedo very objective seche moko ntie weche moko mwang'eyo mabe ok dwar ni mondo wawach sani nikech kaka ji dhika wibo timre nadi bedo pogre omiyo nyaka wabed gi ritruok nyaka wabed jogo machiwo information makare to kendo nikech jogo mabende iluwo gi ji mang'eny kaluwore gi gima gitimo bana kilo se jo miluwo gi ji mang'eny kaluwore gi gik ma gitimo jalup ker tire koda gi wach mar Hustlers Nation ma ji duma to ahinya sani ri jo bunge parliament dwaro mondo mi gilok chik mondo bende tam mar hustler en gima kitiyo go ni ng'at manya thuyo koda kwede kido ganda kata hate speech isiro ni mano hustler nyalo be hate speech aparo ni Harun kapok wadhi mabor jo bunge go be jo mofuonde mano tadwa wacho kai wan gi problem mar covid wan gi problem mar skunde mawang hold on Collins okinya wacho ni MPs gidi jo mofuo gimo mi awacho I want to defend myself. Sama wawueni skunde wang okawinjo ko luong special sitting ni mondo wa address na ng'om skunde wang. Sama wawueni yath onge hospital. But mano samoro gidhi bire hustler en tamara hustler muno ge nindo. Okay, king'yo kamera nitie. Close konjo piny no wach mari bungi. Jo piny isuru wabunge manyo yiero. Dwar ge problem mar kech, war ge problem mag loans, war ge problem mag jokuoge, sama wawueni skunde wang, sama wawueni yath onge hospital, gikawe sagi makende mondo gidhi gi address the presidency. Ni ang'o momiyo yath onge hospital? Ang'o momiyo ndechni moti yugo richo? Sani e koth koro chako chwe. Kodhi mwadwa pidho dwa kanye to corona bedo makowa. Wawe wuondore. Waket priorities mawa right manigi ma migosi George Collins wote mwache ne jodu bura mawa ma Kenya kairi. Adiri ntiere ma usete mabeyo to kondo ge kombe ne porudhi marach nyako wachi no ge chir maonge dewa. Ngido gani Haron utini wachako do watime kene chieng machielo ilo cameraman mara Elisa Fan ka chielo koda kagisina producer mara Zeru Babel ero kama na hinya kumne kere chendo ni eri. Wendo na ne en migosi George Collins Award.